kolongore kata ne gin Yesu wuod Nyasaye ma e Kenya weche thoth. Victor, managi kama ikele godo no gini oken problem kata chandruok ma wawinjo kuom kinde mokwongo, mak mana ni e kinde kata kaka wawinje sani ema koro pogore. Mana gi dhogi no sama wawuoyi ni ema ntiere Yesu moro e gweng' moro ma pacho ka ma embelo luongore ni Ruoth. Tineno ka ji okawo gino ka gir tugo. Ino kaka ji kawo mano ka gir tugo e kaka mar Makenzi ni bende ji no kawo ka gir tugo, nikech ok en kinde mokwongo ma Makenzi ne imako. Osemake go bila tiweye. To bende watemane goyo picha malach ne oganda mawinjo wasani ka ok wang'iyo ka ok wachako to kendo gini orumo gi wach mar jadolo Makenzi ni kende. Piny Amerika gigi osetimore, gigi omako pinje mathoth. Igni 22 mokalo nyanduat maugwe mar Uganda, jadolo moro bende nowuok kamano district moro miluongo ni Kanungu, Uganda kocha. Ma dhano ma kwan gi dirom 778 ne jodonji ei kanisa kaeto gilorore mi gikawo nyaka dirishni ogogi msmal gi oko korko mok mach. Ma dhano no wang'ie ei kanisa Uganda ka higa 22 mokalo, dhano ma oloyo 700 no wang'ie ei kanisa. To king'iyo kit puonj mane ginwang'o gimoyud sani gima ne timore mar Makenzi ni gin gik machal, kizungu luongo gi ni cultism. Tiende ni gin kit puonj moko moto. Koro kit puonj moto gi gin gik mane society. Gima wang'iyo nto ere mana kaka senior ne kungo penje mokwongo. Nto ere kaka ng'at ma kama nyalo timo gima kamae ma sirikal ok ong'eyo. Nekech wadak e kama dhano otudore kata mana gweng' kuma ji odak. Victor, tiende ni kare Kenya ka obila nyalo nyisowa ni ng'ato nyalo wuok madhi e bungu kamoro motrain jolweny moko mobi mokedo godo gi sirikal ka sirikal ok owinjo. Inyalo kawo jogi kata kijende moko mikawo kata mana e gweng' ni kora keto kata mana e tie ka bondo kata cha moko matin ok bi kawi kata mana seche 2 kapok obi gemi. Koro obila ne odich ma ok ginyalo winjo kata mana much kama ji adeko chokore madhi e maandamano to giseringo gidhi kanye. Priority mar gimiluongo ni community policing ne kanye. Ere kaka gini no kawo thuolo malach Victor madhano maromo kamae otho to bende en gima koro wafwenyo ni okotimore kata mana higa ni kende. Magi gin penjo manyaka wapenjire. Nto ere kama yom no dhi obeti mokwongo ka gini pod ok ochopo kamani. Mar ariyo, kit gik ma timore ma koro timore gi mana kaka iwinjo wawacho ni weche mag cultism gi gin gik ma oya mabor. To koro miyo kinde gik manyaka wang'ini to mana kaka senior ne wache, ere kaka wanyalo regulate weche mag dinde. Tibiro nwang'o ka line ntiere mathin modhero kabisa e kind dinde to gi chike mana kaka noya chon. Wan gi dinde moko ma iluongo ni indigenous. Dinde modwa chalo kit nyaluo, nekech king'iyo to ntiere kaka oganda ne lemo chon kata ka din mar jarachar makoro waluongo ni Christianity ne pod ok odonjo. Koro kaka oganda ne lemo cha kit lamo mar oganda wan kaka jorotenge bende ne nitie. Koro ka kit din mar jarachar obiro to nobiro gi somo. To kobiro gi somo to kit dinde wa kata kaka ne walemo ka bende pod nitie. Ntiere dinde ma samoro ok anyal luongo mak mana ni ok ochuno gi pacha ni ng'ato nyaka bed gi degree kata bed gi masters e weche mag theology ni eko nyalo tayo dine yo makare. Muma wuoyo e weche ma iluongo gi dongere ni sound doctrine. Tiende ni kiyudo ka puonj no onge muma ma onge verse manyalo siro gima ng'ano wacho, muma emiluongo ni yardstick e kiyo mirango godo weche te, mirango godo kit puonj te. Makidhi yudo ka gima jadolo no puonji onge muma to nyaka ing'e ni gari midho no kata nyamburko midho no teri kamarach, teri e mach.
Nemar dine jogi ng'eni onge muma kama owacho ni mondo itwe katiri kech ni ekidhi neno Yesu. Onge kama ondik manie muma. Onge. Koro kipenjo jogi, nento ere kama osomoni momiyo nyisi kata omiyi puonj makama. Nimar kata mana dinde ma bende dhano osesomie mobedo gi lony bende osebedo gi remgi. King'iyo obok ma kawuono, achiel kuom dinde ma samoro kanyal luongo ta winjo kilibe Ramogi kacha. Achiel kuom archbishops madongo pacho ka ni winjo kiwacho ok mane pacho ka te piny mangima osiro weche manche ne wawuoye pacho ka mag chuo kendruok gi wegi ka. Koro magi gin to momako din, momako weche mag lemo. Koro ere kama dhano nyalo ringo mondo mi orangi weche ka ging'iyo adiera en puonj manie muma. Nikech ng'eni thothne ni wacho ni kanisa mopogore kod en ringre jawar kachiel kod kitemo yar bende ni en chokruok mag jok mantie gi para achiel mar luwo wach Nyasaye. Luwo wach Nyasaye. Ineno kanyo ka bende kakisewacho no ni chal ka gima ng'eyo mar jomoko doyo matut weche mag injilegi kachiel kod rem ma jomoko nego gi weche mane timore ndalo machon gi kit lemo mane jowa ne lemo godo chon ka wach mar jorochere ne pok odonjo e Kenya ka. Donge mae ma kelo e penjo ni to iwacho kacha ni nitiere lai ma chal ka gima puot e kinde chik to kod weche mag dolo. Sirikale man gi authority muma chiel ne kisomo kod andiko mar Jorumi wacho ni chik mar loch mar piny gi sirikal nyaka mi luor nikech weche gi koro kelo bagni to kanisa kar geno mar jopiny donge koro kinde winjire mar mondo mi ket chike moko matek ndware manyalo konyowa rito ngima dhano. Nyaka pinje moseketo chike matek go bende pod nigi problem gi. Koro gini ok en wach mar chikende. Emo mi winjo ka kele. Nitiere chik kata ndalo moko min piny no kelo paro moro ka ginyalo paro kinde campaign. Ni nitiere viwango kata mag somo manyaka bi keti kaka kanisa bedo regulated. To ni neno kaka nogoe mano mama Aida Odinga. Kane owacho wach moro e kinde mag mane yiero machiegni nokalo. To nogoe gi wachno. Ni onge kaka kanisa nyaka wenwa wewa walem kaka wadwaro. Koro nitiere gimomiyo wacho nitiere lai ma odhero ahinya. Nimar sirkal bende nitiere kowe nikech sirkal ibiro yudo ka seche moko weche mag dindegi bende kalo negi. Koro ibiro penjo ni to en ng'at mane madhi chuogo chik machalo kama. Koro ka wawacho kwang' mokwongo wawach ni kawuono mondo mi ng'ato bed padri pachoka kaka otime pinje mag Rwanda ni nyaka ibed gi degree e weche mag theology. Tibiro penjore ni samoro achiel kuom dinde wa moko ma samoro anyalo wacho ni wantie gi weche mag msalaba kwago e msalaba e wich to tim machalo mar tim mar Makenzi ni pod ok otimore. Koro nitiere weche ariyo, nitiere weche mag chik to nitiere weche mag luong mar tiyo ne Nyasaye. Kar luong ka emosetigo marach. Ng'ato wuok ni en Nyasaye oluonge. Koro kose Nyasaye oluonge owe wiyo jan kata luokruok ok oluokre en owuok ni Nyasaye we aoro winjo mana kaka gweno bende winjo aora. Koro en owuok ni Nyasaye oluonge. Koro iyudo ka onge rapim mar luong. Luong ni Jose biro katiyo go ataro. Itiyo go ataro. Kech onge ng'ama nigi pimometa. Mae luong ma kuonde moko itwe nyaka ji gi nyororo. Gi nyororo. Onge ng'ama nigi pimometa mopimo godo to luongu mari ni chalo nade. Koro mae emomiyo pimometa ma wan godo emuma mane Nyasaye mane ruoth oweyonwa mondiki ni kineno Victor iwacho ga ni kineno kowuotho kogwal to en ogwal. Kineno kochalo ogwal. Kineno kit wuothe biro nyisi ni en ogwal. Koro nitiere kido moro mibiro neno gimoro mabiro miyo nyisi ni gino chalo gi gino. Onge yo ma ng'ato nyalo biro godo to dhi odonjo gi kido moro. Weine mondo mi watem ng'iyo nikech atemo rango gokinyi nto ere kaka japiny ma winjo wasani nyalo ng'eyo kit din aina gi characteristics gi dho ngere mag din mobayo yogi chalo nade. Ibiro ka namba achiel matimore kuomgi en ni gin gi dinde ma oketo ng'at achiel e diere. Ng'at achiel ochalo ng'amo replace muma.
Mar ariyo, ibiro yudo ka gitemo golo ji kuom oganda kit puonj ma gin godo. Gin puonj ma kizungu wacho yiena kuom temo pimo gik matimo kit moko wacho tek ni extremists. Yani gin chike moko moridore matigita. Moridore matigita. Ma king'iyo gi muma to bi yudo ka gionge. Mar ariyo ibiro yudo ka jatendgi chalo chik ma gima wacho ng'ama pinge onge. Koro odhi oketo jogi magini odhi odonje wi jogi. Emiluongo gi kizungu ni brainwashing. Koro kose dhi oketo gini odonje wi jogi to onge kaka jogi nyalo wuok e gini. Mar ariyo, chike puonj magi ok ibi yudi e muma. Mano wach mar adek. Kech muma monego beni kidok e ot ting'iyo to gini ere kama ne Yesu wacho ni ji mondo ji otwe nyaka tho. Kech in ok ni Yesu. Iparo ni juma mokalo kaja be ncha ni winjo jal moro mancha non wang' kotho ka be ne temo tweyo ndalo 40 Afrika ma milambo ka. Afrika ma milambo ka. Ndalo 40. To Victor, kichaki ng'iyo gini tibiro yudo ka puonj mag gi gin puonj man tany. Ok gidoyo muma matut. Mi kawen senior VOJ mondo ochako go bathe. Ibiro yudo ka puonj ma false, puonj mopogore gi ok gin gik mochakore sani. Ntiere bende kata kawuono seche moko